Wago erokamano e kinde machal gi ma mochako yudore e Lolwe TV e gimiluongo ni DAK ACHANA. Akwayo ni DAK ACHANA bed na musa sai. Kaka pile an Bishop Nerea Mbewa. An gi jatich Nyasaye Samuel Maroche Ogola Bishop. Warwako u wan kod ote. Nyasaye mundu gwedhu kabisa. Mok mane ngato nyoro na ote. Ni hashtag DAK ACHANA 7920. Okay, 7920 and 71920. Inka kuri kero 7920. Maro dhi kuri. Happy neighbor nikech ne irwake simba ne okiore e giminde kon. Omiyo rwako ukendo an kod ote mathoth kabisa. Kawuono gi ng'eny tadwa ni wadhi kodgi te. Koro wabiro timo getima kiaraka. Moro mar nyiero cha kawuono wadagi. Achako gi mar otas abobire mar sime gima na aworo ni kare simba ni utingo messages wena. Gima no mi afwenyo utingo messages mama moro nyocho huru na message ni to isomo gige ji tanda kisomo mara. Koka chako manyo. Koro na yudo ni moko donje messenger, moko donje WhatsApp, moko donje message kamano. Kono chuna muda dhi through sime. Koro nitie kaka ndiko gi. Wabiro tudore ka Nyasaye dwaro. Kono adwaro mondo asom gik moko ka majio oro. Pastor amor gi puonj kendo umiyo ja oda Michelle mor gi puonj mathoth an Kevin. Thank you. Bishop ani odhiambo ka wuok kano. Wach moro chanda wuon ja oda nyocha otho. To adhi eliel. To ka chopo to ja oda omiya kiach kata rwaka kaka ja ode. Onge koro mano nyisa ngo duoko. Kanyo nitie weche ariyo manyalo neno. Achiel jogi nosegawere kapok ochopo eliel. Iwacho ni ok nyier. Jogi nosegawere ga kapok ochopo eliel. Liel obiro ka jogi ok ni achiel. Koro mama cha ne duongi cho dichuogni ni kata wan ga kodi nwa ninde ot achiel to ok wan ga achiel. Bi yango bire ne nduora. Yanga anga bire yien ne nduora. To nyaka be ni tie ng'amu biro. To kia. Okia sera do gi weche go alego ka. Wan be watingire wadhi ni kiwa min gi otho. To kara warado ochare. Koro to ywak kocha waparo ni nyamin gi be chwore olemo. Kara macha or wabe wanor nyako tenadi. Nyaka atka be gino yando timore. Kori nyiso dichuogne ni ne gisewere kokia. Ne gisewere kokia. Omanyi yo machielo. Ok yo machielo no kendi. Ok yo machielo no manyi kaka giketo kwe kendo gidok mondo gibi. How? Ere kaka dango ket kwe ngane. Be ngamo war. Ere kaka dichuogni ket kwe to odhi ka jodonge mowinjo minye luor to komiye. Koro wech be okonyalo we gi kucho. Ok nakondo buru duogo. Oduogo to kacho dichuo ma no dhi kucho. Ok obiro dichuogni. Kanye makoro sida. Koro opimi yamo. Sida gi sida. Opimi yamo kotamre to tamre ga. Iwinjo? Wana kataliana. Ikoni na kataliana. Mano. Onyono frame. Jadolo bende onego chung e altar ka okado wiye adier konya uru. Ingene sida mar kado wiche ni jikele dolo kato kodonji. Nikech ok owinjore gi dolo. Nikech achiel nyaka kapok isomo muma kisungu lungo ni tie gimlungo ni historical context. Nyaki kungi ng'e ni to sama ng'ato ni wuoyi kado wich gi loso wich gang'ogi. No wuoyi kinde mage to no wuoyo gi ng'agi ni to gimomiyo no wacho mano nang'o. Akendi winjo kama kelono. Ok awuona tetiani. Tetiani ana sukuya. An mo wuoyo kuma koso penjo. We ni suko mano wig. Okay. Endelea ai. Gimomiyo Paulo no wacho ni mon wigi opogore gi kado wigi. Kidhiye mabar Petro mokwongo kichaki adek wacho maler niya mon kikuket beru. Adwa ni ng'ata man gi question mark eloso wichino winji na gima Bishop wacho winji elmuma owacho niya kik uket mana beru mana ni mondo neu achiel kaka kado wi bracket mana kiki kado wi mana ni mondo neu kiki ket minyonge
minyonge gin gik machalo mana ni mondo neni. To kikurwak lewni mabeyo mana ni mondo neni. To jolembwa no kar lewni mabeyo giweyo. Kanyo to koka ni nyala rwako. Kar kadu wichni to ridi. Kar minyonge bendo ridi, to kar lewni mabeyo to giweyo. Mae ne kisesomo gimoro miluongo ni mana. Tiende ni oko tamre gino. To mak mana ni kikitim gino mana ni mondo neni. To ne gitim gino ni ni wuon omi duong kendo mi luor. Nyasaye bendo mi luor. But kikitim gimoro amora gi paro ni mae ji odhi onena. Kanya dwa ni winy malongo. An ma winjo koso jal mu penjani. Adwa ni winy kanyo malongo. Mar ariyo, wach mar wich miumo ni. Be osethego ema no dhi achiel. En achiel. Kanyo nitie weche ariyo. Korintho e kinde manindiko mane Paulo dhi Korintho ne ene mikawe kaka piny momewo molo pinje te. Kendo Olympic mokwongo ringi, tugo mokwongo timre piny mangima mar Olympic no timre Korintho. Gimomiyo ne Paulo akieni jadak achana bi winjo kata nya Olympic ginego. Owinjo en tugo moro makoro chigni mbele kae. To Paulo kodhi to mon mane olielo wigi no ngere e town matin mar e province matin mar Korintho no ni gini jochode ne gibet ka kik yore. Koro sama ne Paulo yalo ni gima gibire kanisa, to mon mane giyude kanisa kako ngegi ni magi olielo wigi magi jochode biro magi biro mayo gi chuo. To Paulo be okon jowada koro be gisebiro gintie kong watim gi nadi. To koni akoro gima timre dhako ka dhako umwiye mondo omigo chuore luor duong gi luor apane donjo kamoro achiel. Ere kaka dhako ne miyo chuchure duong nikech ka wiye to liel to okende ni neno dichuo no ka gimo kendo chot. Koro miyo wich chuore wich kuot. Koro sama umu wiye to oumu wiye mondo chuore bo yudu duong kama chuo moko yude duong. Mar ariyo en ni kinde mar Korintho isano tigo man tindo keto ga wigi mang'eny kinde Christmas ka. Mon ne keto gold e wigi. Koro kolore gi kwan gold miketi wiye ka miketi ka michieme gi ka e kanisa. E odolo. Ikoni macho keto di. Odege altar. Macho keto ginene gold adi apar kacha. Ma di achiel ma in ma to onge go. Kien in koro nipo gi to Paulo dhi koni yawa. Kanisa sai be ang no ber kama. Gimotimore ka uru gik moko tamba bundu umgo wiu. Jobed marom. Dhako kikne wi wadgi jobed marom. Ok ne en chik e gin kotieko jo Korintho moko 11 kotieko to wacho ni gino ka kete ka giro mar lemo. Ok mano pacha ok kete ka gir lemo. To jogweng'wa koro ng'ato kawe ringo kode to thoro mar gino bokia Korintho no mondie mokia sikundo mo mabe poko. Moro gir moko no wacho ni Korintho no ne japuonjre Yesu. Akondo Korintho no bedo japuonjre Yesu karan. Ni bedo chike wange ni mano japuonjre Yesu mano tegno kabisa. Kendo ko wacho ni jo Korintho wacho ni man jo Korintho ne mawuoyo. To kipenje ni to mumbi no wacho ni en japuonjre Yesu mane nyinge. Okay. Koro ka ng'ato umo wiye mondo miko Nyasaye duo. Jadolo bedo onego chunge altar kokado yie wiye dir konya uru be wakonyi. Iwinjo wich onge e polo. Dolo mwadolo sani wadolo kolore gi miel kasedek tireni kaka Yesu. Opogore gi dolo mar jokarun. Mar Yesu ni ng'wone madhi kod hera. Mar jokarun en chik kod tho. Grace is sufficient. Is sufficient. Macha ne chik kod tho. Kiketho ni tinegi. To mato en ng'wono. Okonyi koso okonyi brother. Ka okonyi tang' no chako konya. Mos na ng'ato wuora no nyise ni jachien igolo gi del. Mane momiyo Yesu nogolo del e hekalu mar wuora ka ji timo ohala ma wuodo tonde mosiepne. Sawa. Yawa bishop konya uru chuora chodo. To asebedo mana ka wuoyo kode from 2017 ma chode mokalo ataro. Koro sani no chodo dhako e kanisa atim nang'o an faith. Anu me pachilal. Okinyal nuoyo. To mapachilal. Muma wacho maler ni ya. Ok ine nyaka yua. Muma wacho maler ni ya. Ni buchu chode. Ing'ado mana ka ng'ato yudo rando. Ok mane kako ndike. Koro nyiso ni kone dhako ni choro kuchodi. Dichuog ni te wacho ni no chodi nikech poko yudo rando. Gima wacho ka en kod masaidi ni no yudo choro rando nikech ma ok bura minyalo ng'ado. Inyalo ng'ado nade nikech adiera aseneno dichuo moro ka chiege okaba ni kugo gi nyarombo.
Dong se mose nie koro weri kode. Ise mose nie koro weri kode. Joti Nyasaye ni gisida mali. Usewe kaka lone muru dong nyaro biro mosi. Koro nyaro mo dibio kudwa nuti kudi ka dakika achiel. Dako chungai makidwa de dakika ariyo kikone kaka nyathine koro thundo ne Nyasaye otimo ngono. Nia isiti kugichwara koro de abeya. Okato kae dichwore marade. Koro nitie moko ma okacho ni ng'ani ok chodi. Ng'ani nyalo chodo. But koro yoko ma de ng'ade nego. Yo kadwane no wanyi. Yoko ma de ng'adi ni. We dichuo nikech samori winjo. Winjo ne Yesu ng'e maler ni ji dhi winjo. To kaponi in gi wasaidi ni ng'ani chodo. Ok to ng'adni rieko ni we nikech wano kukiswa ni mondo wang'is ji owere. Wano ng'iswa ni mondo wariw ji. Dwar kaka uloso wach chodeno. Nikech ondike mo maniki ng'ad ng'ato bucha moro. Losuru wach chodeno gi kanisa nikech kanisa ka jodongo nitie jodongo. Dong nitie jodongo kanyo. Ketu di chuogno piny, okel kore tibi kel kori to yud kama uketo. Ka un joma ong'e Nyasaye to udhi mawinjoru. Lakini ok dwa ng'adi nikech adiera chwo mang'eny oseyango nyaka mondgi ni mondgi chodo. To ka koro iduogo ing'iyo to dhako no to ok chodi. En gi chich moko idho nyaka wi yien ka ng'iyo dhako ka dhi chiro. Ng'ami mosono. Ruoth opaki, am Winnie Ochieng, nyar mwalimu pastor wuoth to bor, lakini weche dak ikete mana Yesu. But an msaara mara ng'ama kuongo yude en mama na. Mano wrong. Kendo wrong maduong' mar X. Or disqualified. Koro and ang'e ni msara ni ng'ama kuongo yude winjo bedi Nyasaye 1/10 atai temo kuongo chopi Nyasaye makuongo yude. Mi mama uke. Ya. Kineno ka jogi ok nyal chiemo. En mana mama na nyako ma o depend ir chuore be en mzigo ne jomoke. Pesa chuori okiwuoye marach. Go out and make your money. Go out and make your money. And make your money. And make your money to in a better way. Thank you. Sure, eco fit. En mama. Mama norie kendo pache ler. Kinde mamone rite choko ata. Pache riek na ng'ot achiel kuma pesa miyo min gi poko tero pesa achiel. Dong koto wasewacho ne no dhi chako gi Nyasaye. Lakini mwache chien ni pungri point mamalo. Mwache chien ni tende ni ya. Mon mang'eny obete dhot rite chogo ata. Miya. En iluonge ni Meya Group. Dichuo donjo ne into iwesa no joni. Chai to ni. Wada gi keto chogo city rest. Chuo timore makineno. Ni chai to nitie to mukati maonge. Ora. Onge ga chieng' mosekele ni dichuo gik moko mesa ka dichuo kodhi ong'iewo. Otero pie bafto sabun onge. Winjori. Gimonego dhako tim sani piny wachopo kama tek. Gin kineno ka dichuo Nyasaye okawo te ywak ka ng'ama wawo. Mamuchi rume dho sanduku nikech ipino ne adhi chako kanya nikech ne kama ichako go nok ichako chon. Onego bed ni chako chon, ichako ohala moro ka okidhi yudo sikul kata idwaro tich moro itiyo. I support churi ka churi kelo siling 2 ini kelo achiel. Koro gin siling ade. Nyithindu somo. Nyo ane nyasi moro mar nyawanda no retire. To no wach manodhi gi wiya. Ni en no wuyo gi Kiswahili. Kata ko wuyo Kiswahili in gima wacho nino. Nyiweni ng'eny nyagi jiweni makanisa. Ori ni winyi nyawanda. Wach no gima no. Ng'ene nyithi kanisa mago nyithinda. Ang'eyo. To ka giluonga nyasi. Mago nyiwende ni. Ni en chuore gidak gi kwe ma ji wacho ni chuore na kwinte no kone kwin chuore. Nikech otiyo to chuore tiyo. Kamano. Koro ka gichamo msato chuore koni kel mari wariyo gi mara watim go ka. Eka kitime. Okay, one kod watch Mobiro. DAK ACHANA nereo pak ruoth mama. An kod geche adek. To kadhi e tich to min oda kawo gari machielo katero go bishop kar tije pile pile. Ka akone ni mondo otere gi gari man kod truck to odagi. Ka apenje to okona ni awe paro marach kuom jadolo. Mani nyinti question mark kanyo onge gimoro. Kata bane no question mark. Ka awacho ni komiti mar kanisa mondo owuo to bishop golo gero kendo dhawo adhawa. Achich nikech ka jamna tinde ipimo na apima. Achich nikech korka jamna ka tinde ipimo na apima.
lemo bende aseweyo, konya pod atemo yweyo, en an dash awuok umoja. Mana chiel ndik gige wibiro dwa gigo nitie machielo. Dak achana ne reo pako ruoth mama mano nuoyo. Aya machielo na makegi okiwachagi mamalo no ya jambo mtumishi wa Mungu ne akendo dhako ka ok ang'eyo uchagi macha mape achagi mano duong' ahinya oko duong' iduoko nitie ok inya kawo story te ikawo point emiduoko to wadhi but kora kawo because of time. Yeah, I know. Kora seka point mamalo no iwinjo jatich Nyasaye, wachagi jatich Nyasaye ma bishop no wowa ni bishop awuoni bishop itimo kosa singato ge gachi okinyal keto ni dwa kethodno niti bishop tini bishop kiboko biro chami in igolo gero mtokano ne mari kuweti iketo in gi pesa di mtokano itimo marach dichwe koro lala ni cost sharing ene cost sharing njamna bino no ka kori pimo ne tiene ni nus njamna samoro do kori osobe ibe invi iwinjo hallelujah guoko ka ng'ato to kuni gugi tekecho itimo marach od ng'ato okinyal donje wuon mitoka ma en dichuo mong'iewo mitoka go emong'eyo minyalo ting'igo ok dhako tamre man gi truck ni ok odwar noting'i mag ang'o momiyo ok odwar bedo truck nekech ong'eyo ni dhi yore ong'e kuma udhiye ka nyam lori dongo ng'ei itimo marach iketho odno kara to koni kanisa mondo ng'iew ni bitoki chikirenge to chi ng'ato be konego bed ni ema chiko ting'a ka dhigo how as who and when and where mano rach uketho nwa nyingi biso ne bishop kaka mano kiyudo ka pek dhi nyombi to we tich dolo kurunga sai biro pani kamano kelo nwa yami wach Nyasaye to ni kang'ani tero wach ne jodongo to biro mager wang'e dwa nyiedhore we golo ni jigero koro miyo dichuog ni majagocha adek muwinjo 110 cham muwinjo gerne kanisa ogole lemo chama achiel mar 10 mawiyo wil mokawo nyaka dhako richo kabisa mano rach mama luor churi jadolo ni rado ke kanisa kata churi rio misani ok odhi kawe wuondi ochami achama atamalo kagima kama embe mibilo to kata kako uchopo kode kanisa ni ting'iga churi titing'e mane donge churi muni giting'e mtoka koro sama yalo tichikori ni Yesu tiyo koso itimo nang'o koso paro kaka nyo une mtoka uketho od ng'ano kata ko waju tang'o hiyo ni bure kabisa mano rach kino nyalo wacho ni mano koro mijinga full ok nus deni a full a full glory to Jesus. Jambo mtumishi wa Mungu ne akendo dhako ka ok ang'eyo ni osetedo kamoro ne ayude kod nyithindo 2 bang'e asenyuome dhok 3 to ikona ni mano en chi ng'ato to ng'atno ne pok onyombo sani mama ni osiko mana ni awe dhao ni nyithinde ne owuonda ni pok otedo eti nyithindo ne onwang'o kapod osomo sani to okoni nyithindo nigi wuongi kaka ja Kristo nifanyaje bishop kanyo kosa nitie gi dichuogni mama ni be nyako kidwa kendo kata bi magi nyithindo 7 donge be dalagi idhi yudo settlement kuom jonyuolne ne nyarwani to yine mihango 3 kata 2 men gogi to noyudo mna kochwanyo tiende okinyo ga ni nyaro chwanyo tiende e kit paredi magonge koro kiseyudo ni nochwanyo tiende kit paredi koro in kode thuolo ni mato koro nyithindo gionge ng'ama kile amoro janyuol go bong'eyo ni jale ja pesa koro gilagi loro kikwayo ka ng'ato wacho dalani ni ng'ane nosedhi timo wadwa chamo ng'ato oloro nyaka nyikwayo kipenjo aja olewa aja kwa uya jaenda orie dhogi ung'e mali kendo defend kabisa ni pokodhi ong'eni ja ujuok wuotho magi jajuok wuotho gi jajuok koro kama kelo nyiri wach mowacho ni kapok idhi tedo te yudo dichuo moro kata isedhi tedo wata diera nikech onge gima ok bifwenyore chieng' moro ni dhi e gweng' moro kiparo ni gweng'no wayuonge kichopo ni tiyudo ka kuma ni tede mokwongo cha nyar dalano ni e dalano koro tidhi wacho nang'o bed jadira maiti oselar Kenyatta ka
onge gima tamo Ruoth Yesu mapok ofwenyore. Donge wuoro kaka ofwenyore? Ofwenyore. Kenyatta ka olari maiti. Maiti wuok otimo South Nyanza. Jothur gi dhako mane dhako ni kungo tede bo biro kawo maiti to dhi oriwre gi kur gi dhako ni kuma nyuole. Ng'acha to kokawo maiti kungo kone ni tel mbele wayudi maimayu. Kojo maimayu orito mapiny botho imore. Kogo simo to yakara ubaro kuni gi maiti. Ni maiti wachimo go Kisumo chigni chopo Kisumo. Dongo noduogo Nairobi ka gi mitoka mano dhi kodala. Chinga to be werigo inja kendo ka onyako nyiri mang'eny chani. To kanya koni okone ni nyithindo no nyuole sikul. To kodhi tur gi dhako no ke gin ka dhako. Ase koni ni jodala no nyalo tudo the mean. Or wuothe kor gweng' kibaya. Itiyo gi bedo ng'ama akili ne IQ mamalo. Gibedo ng'ama chap. Iwa aerial kolwenda okibele. Ni anayudo dhako. Biro weyi kaka nani dicho. Koro kiwinja koro injawi gi nyithindo go nigi dhok bi setera adek ng'at to pok onyombo. Idwa dhi kanyi wuodo ma. Obe samoro biro weyi ka koro injigi 78 ma kinyiero to ng'ato paro ni ywak. Kono gudo nyango horia hoya wach no to pek ndi to kari ni nyieroga. Ka koro kata minya kende maonge. Koro chak chon. Chinga manyi setero dhok. Chal gima dhogo ne jokuoyo kwalo. Ikendoge war werigo. Dhako ni we many dhako to moloyo ko wari many nyako kanisa. To manyi kanisa gi betine nitie moko mamiyo pastors kone ni sira jaduong' kapuni matido ni ng'ani to koro kagol ka chiel marapa koro agolo ga 30%. Luchiu maber. Kapok wadhi e yweyo weche pek. Opek. Akiani bunjo ni opek. An otena kata wachna brother, let the lady go. Odog ne chware cha. Yeah. Nikech olando ni nyithindo go nigi wuon. Is it? Yeah. In be ni se kadho kadek idhi nyuomo. In donge ne se konye kata chiliel moro kane nyathi kich. Wuondri ni konyo ma. Koni konyo gi. Sai biro mi gige ni. Many nyako. Kotami manya. An ready gi nyiri. Mo war mpongero. Adhi ni nyaka matiyo. Yakoni mato chami tok ti. Bikaw me enadi tingeno ware samoro jakong'o kuobo iti dhi mi nyako mawaradi. Ng'ano wacho maber. No. Ni tindo wedhi e kanisa nikech gigo. Dhi e kanisa loko ware. Obi mondo ware nago. Mondo Yesu ware. Antich nana yalo Yesu. Tije modong Yesu tiyo kuomi. Juchit man kuomi. Kao kamano. Arwaki e dak achana mar ariyo. Wadhi yweyo. Erokamano ka waduoge telo mar ariyo kane pok ibet kodwa. Anan Bishop Nerea Mbewa to warwaki kendo kone nyithindo ni ka gisechiemo to giluokre giluok lwetegi gimodho pi gidhi otanda giwe ine dak achana. Ngiwinjo kaka omit. Aworo koponi ko kijoin mukazani tikwanyo nono gik mokalo go mit mokalo. Okay, an kod ote. #1920 oko en 1920 en 71920 #1920 Miriambo girundi ni ore TV doko chopo mara nito chopo nikech Simba ni nye nambana. Dak achana amosi kuom Ruoth Yesu lamna uru osiepna duro mondo dulube gi kiasi jasa mano dwaro mondo okenda to ka anono maber gi watne to ayudo ni en gi dhako gi nyithindo 5. Kanyise ni ok adware nikech oja dhako to okona niya obiro kawa kata tek nade to kadagi to chwara mokwongo nyuoma nyaka tho anto abiro po mana ni asegik ire kakia gini chando chunya nikech osiepna mochano kenda sani okaneno kadhi maber omiyo lamna uru Nyasaye. Ano wach no ler maonge gimenuo kadi. Glory to Jesus. Wacha kadhi. Endelea. Mokwongo tedo okoni gited ni jajuok manego ji marano ji. Ng'ano se dhako no se wach maler ni ng'ano nyalo rane nyalo nego chwore kaponi mano tiende ni janek.
Mana jajuok. Mano jajuok masiko. Makirikiki. Makirikiki machunyera ka chunyu mibi kama. Matololo. Matololo. Ngama rach moko nego be ni wacho ni ditedo. Tingeno nike muma ni kata jojuogi ko winjo bedi dierwa. Mano mani di kum janeki di regret. Ai mara riyo. Samo kawi ni mondi di bedi dako mara riyo to dako cha nigi da beach. Ini neno ka dako no idhi loso ode kose di ketho dako wadu. Ona ke di ketho dako wadu. Mase moro jomo dak maber mali. To moko ni biro papa ka ine odala ge odende. Okene mano mano ji. Oyi gi ji. Mano sheyo. Ngano buogi we luor. Donje Yesu. Muonye ngili chup mi wich ko gore yi. Kata ngano bango ok biyudi awachuni. Di chuo malongo mapache len mo war madum gi ro. Mago rabaha manya neno nyoro ka. Kata ma wacho ni kanta bila keria. Magonge. Kata makobu karendo ko dhumoro ne yande. Pilau. Barack Obama. Niye be koro neno ni mano dhumoro. Mano koro. Kata makobu karendo koro dhumoro ni ro pongi ko sima dapi benti gini. Ngano yuda ngamo war malongo mopokni jwala kod Nyasaye ma Nyasaye opongo chunye mopong mikata ku biro to en yo molere malongo midoge wachne ni an nyar gi ngane nitie dala watu nitie minwa tere dala wuodhi one jonyuli mokwongo kori kudugu chak dak wakonyi koso kwakonyi weluoro dichuo weluoro dhano mamuche ni ume mathoto tauko luor Nyasaye mondo mi dichuo aye chor ngato kaki neno dwari gi thuon e kako dhiro moro bangi bende gi thuon to bang macha be gi thuon ngano biro nyombo ma in be ni rogi e lweti bende kosekeli kanyo to dhi rani makata koro goyi muchwe gi pala to kia okiwuogi kono we ura wawada owiwe ango ne dichuo do te ka kanyo weri gi ngano amosi pastor ma an nying noto ka wuoye ma an dash ka wuok Kisumu pastor na kwe ni mondo ilemna nekech baba wanoriemba dala nikech na wuok oko gotieno ya to oko ni ngato dhi kata icho jowadwa kana dhi echo mayie koro onge kata anyalo dhiye tiene ni onge kama anyalo dhiye koro akwayo ni mondo ilamna ayudi tich kata tich moro manyalo timo nikech aol pastor to an gi nyathi to nyathi bende wuon gi otamore ka uting'ne. Glory to Jesus. Kanyo tek nikech ka pime to samoro wuon gini nitie seche ma koro kodwar ga ng'ato oko kolure gi samoro gimotime e dala to koro ka kodwar ng'ato oko gimotime e dala to oko matino hewa mapiny adwa bare oke ma koro chwany ni kode ang ni die besen ketie jodongo machako tich dala kae gichako tich abich kochimo saa 11 okinyi oti matima gi ngomiro ka koringari kaka makodhi kamae moko dwar ado gi kothe to nyako dipoka ogi olwar kuom kothe lwar tema to dhi orado goni koro ne nyaka riembe koro riembo kothi ni riembe to ko kede pindu ko ngane nyakwar ma an kochopo sama kamagi sama ngech ngiki tuor to kika cheka yudi oko ka kata be lore gi ngwech marengo rao maringo gono konyoni ibiro to mane to gi nyathini monyoni miruri lo koro wega wuotho iwacho ni awacho kraj ok en gimitimo mano sport kore konye ase konye gimitim kama intie moko dwari ma in okono dogi kwa baba unong'uono to bo manyi Yesu to marariyo kodagi ng'uono midhi kwaeno manyi Yesu thuon ja Nazareth biro pandi e bathe biro pandi e buombe biro dak maber Nyasaye biro timo ni ng'uono ine kata dichuo mawuon nyathi miwacho no tamre gi gineno Nyasaye biro miyi dichuo muyie gi nyathini biro dago malongo nikech mato nuship ni no ken chuori. Glory. Erokamano wantiere kod weche mobiro ka ing'e gima ago erokamano nikech aparo ni imbe koro winjo gima bishop osewacho kamano an gi wuoda moro ka kona DAK ACHANA apenji niya to ma be dichuo adier mechwora ola ni achodo kila siku anani chapa ma oketo wadgi kwaya kamora mora mane adhi dalawa odwani aduogi to noyanya moriwa gi minwa to kane ogoya nonyisa ni ogoya kadichuo atom nang'o achiel ka ndichuo mane goyi ka okichodi to mano notimo gimarach
to kata ka ng'ato chodo okigoye to okigoye gimitimo iriembe. To kapo ni nyako ni nyaka dir manohero chwore no ma wach ni ema ne kethogi. Dichuo kosega kosane gi chiege chon ne dichuo dhi kor gi nyako. Idhi los weche kor gi nyako. Okogoni simo ti wuok e dok ka gimomiyo no oriembi cha okolosi. Wach nyako ni loso kor gi ka wuon gi min gi obet go wetene. Ni loso piny kor gi nyako. Wach ni nyako moro nyoro na message no dhi kanye. Ni chwore sande goe kodhi dalagi. Tiloso to duogo dakika matin. Wasomo gino ka? Pok wasomo. Dakika matin. Chwore chako bukore. Koro oonge gi nyim jodonge to wuondo to koduogo ka tigoye. Koro nyako ni idwa konyo ni? Nyako ni kiko dagi dwar ma chwore dware cha. Niso ni chwore samoro fenyo richo ni. But gimonego tim ne chwore kone ni bi iri jonyuolna kata babu mama unoto wete nitie wete gi babu nitie okete piny oler gimomi ogoiga to gi kaka no maki gi jachode to gi kaka no riembi agombo chako paro momi udwari owach gi temo ng'eng ti be ng'enge makwe bedi to kichaka chaka wuoth ni ng'eni jono se gocha na dwara ti wuoge bag idhi ana ka nyithinda oda banda kia ng'ango kia na wera buon giga kethore no ka idhi keti kama gigi kethrie no idhi dugo ka sura ni no ka ng'ato ng'ero chalo mukebe mar kimbo mano ket but mach mojonyo kama mirwenyi ji ng'ato penji ni musi ni bedani Aya oreje tich ruoth an gi shida dalawa mageno dalawa mageno ni inyalo fulo na mama wa notho makotang'o 22 years madalawa no mukore mudongunda. Banka ne baba wa oduogo Nairobi. But Nyasaye osetimo na hono. Nyocha last year nadhi gi baba wa magero ne ot moro. Bang'e no chako duogo Nairobi. Mano beje duong madhoglolo. Koro sani na chako nyeone owadwa maduong matafari. Magigedo. Not matafari materials magigedo. Mondo ogere simba mondo eka agedi nikech ani wuwi matin. But no kono baba wa mondo odhi. But na kono baba wa mondo odhi gi owadwa no ochung'ne kogero simba. But okona ni okodhi dala machiegni ni. Mano wuoro dwoko wuode kadhi gedo. Kendo ochako nyisa ni owadwa maduong nyalo gero simba kata ka ok obeti. Koro na penjo ni bende en kare owadwa maduong nyalo gero simba kata ka ok obeti. Iwinji mama gini kang'iyo jaduong ni onego wuogo. Mano jaduong mochamo mandas gi chapat ma Nairobi Mobiro blue band to med gi ginene cha gi jem gi avocado. Dala ok nyal dhi jodongu ketho kariu gi gwen omera moko matine gweno moro masama salt gweno ko sama gi tong omera mitoket ni gi kachumbari makitungi ng'olo ka dhi sideway to nyanya be dhi sideway mito chamo to dhi samoro jaduong masamoro leke ni mbele gi no sedhi lewe mine no ko kale uthuol do chak wuoth kodhi dala dieri kata king'yo jaduong no to ng'eni bang'e to chiege no setho en ye kuri wuon nyithindo gi tene min nyithindo gi wuodi tong' dhi ged na di dala nike iti onge to ini wuon dala no jodongo gi to onego samoro chandruok ema bi kaka ne obiro 27 ja ji odok dala kech koro tek ana mo me wacho kan ntijo moko munje itwade makamo makionge itwade to dhi adhi nyaka gari itwade giro kipongiro nitie moko me chwade to iko ma fanta filisai bibi go kote monu chungja koni inyeso tichwade to dhi ndalo moko na golo jechien moro kamoro to mama chofuyo to biro gore mesa mar dining table moro ng'amore kono mondi wuto biro nyikwayo biro to pastor mane wan go to siko mana ni age muma nyingi Yesu na mako pastor kon nyingi Yesu mane golje chiende ni koro ntie moko mbigola ina no
Kaka ma jaduong' ni gogole lano. Jaduong' da kana ya tim nango. Inge kaka polisi mako ji. Maki mufuni. Kilware miwepe. Dala moriere. Nitie wach mi japuonjoga. Ni onge gima tamo ruoth Nyasaye. Owadi kijana ni anene ka gima luoro Nyasaye momiyo gochono. Emomiyo ndikonwa message. Nitie moko ma koridokie chongi. Idoka chungi osiepna tilamo Nyasaye koni ruoth. Ka ani wuod jaduong' ni to wado maduong' ni tie. Tafadhali makna wuonwa ni oten. Aseneno lamo kodwoko nyaka jomolal. Aseneno lamo kogolo ji Tanzania to golo ji Mombasa to golo ji kuonde ma ji gole. Donje lamo. Andalo moko ne ng'ato biro nani nyathino lali ga par mokalo. Lama Nyasaye. Kende. Ka wik ne lworo biro mako gondure kanisa. Mama ni. Nyasachi. Koso dichuo. Nyasachi dichuo mano biro na. Nyasachi kele nyakwara. Okay. An gima ng'eyo ni kata bed baba uno opek ka got homa. Tilamo Nyasaye. Mane wuok kuom got mathuro. Una sembo onge got. Binge ni nyasembo. Kora kia ni uma mane miwuoye. Koro. Nyasaye biro tingo jaduong' no madwok dala kanyo mineka gedo gedre. Don't kum Nyasaye matute lam Nyasaye mang'eny mondo ruoth otim ono. Ka kanya donjo kum Nyasaye manya. Manya. To be kadi biro mai. Somo ma wesa chel kende ga matwa chomo go Nyasaye. Uruno biro ndije ya ura kor kom miene pesa dende wanga. We me pesa be obiro ni ka ok ni par. Kanyoro to no kwiri monyono ye pindo puma gukiny kosedonje dhodi. Ni wacho na dala. Anane yo pesa maonge pesa. Obiro go gonde mar le. Obiro dhi. Nyasaye duoku ji. Gimetem. Kodagi kapodi okinya biro irwa mondo walami an tit for tat Nyasaye be tit for tat temewa to kama no tekni omanyo wadgi wuoru kech wuoru lale boma odhi chungne ugedi to dine bedi ni dala mogoyo moko en simba to no wuok kucho to oyudo kata jolemo moko wuok mane center to oyudo jolemo moko to dhi gone dala kech wuoru ni wiye thick ma opoto ma ka kamano to dhi oged ko wadgi wuongi. Kango gero kadala nugun gibe onge guni be kubiro to nyaka ta gumone. Jodongo moko richo. Ng'amo ko nike dala naka. Ori kianga mupunji no. Chako mnatimo timene mag yombe. Kineno ka pek osiepna mano dala ne. Dwar ka wuonu moro manie bathe idhi gedie. Are we together? Nyapani wan together. Bi winjowa. Kanyo watieko waloro. Ng'ato ndiko message kama Mano wasom gero. Wabiro some kum nyingi Yesu ja Nazareth. Opak Ruoth mama iluonga ni kawuok Kisumu. Pastor mar asedaki keny igni 9 to wan gi nyithindo 2 to chuora tinde tabia ne ochange mang'eny. Koro ka penje ni ang'o momiyo otimo kamano to oduong' otimo kako dwaro. Koro awe penje. Koro kwa bet mos mondo wawuo as a couple. Ka penje ni idwaro nang'o mondo ang'e to nang'o ochodore gi nyakono. To odwoka ni adwaro ni obedi gi girlfriend. Odwaro ni obedi gi girlfriend. Then ka penje ni nang'o nitie kasoro kuoma ma ineno sani to idwar ok idwar to idwar wacho ok idwar wacho kitanda kocha be itieko en ber. Koro higni gite kineno ni owuog oko odwoko ni en ng'ama dichuo. Koro apenjo nyithindo Nyasaye osemiyowa 2 mar adek ni e ich to pod otimo na kama nang'o plus ayany e wiye. Koro ka account number nyako ni aloso kode ka penje ni nang'o idwa ketho oda to odwoka chuori no pok onyisi story mara kode ni pok onyisi about nyathi mora oko. Koro apenje ja oda to tamore ni en pok omiyo dhako nyathi
ndako no nyathi. Koro akia kaka tim nikech kaparo kaka athagora gi chuora ni, then ka wasechopo manor sani, koro okone iluonge mana ni wich motop. Oyopano yanyo chiege ni wiyo top. Ni wiyo top. Asevumulia moro ni. Aseyuak ndi ma penjo Nyasaye nang'o an koro konya gi paro pastor nikech asegombo kata ni Nyasaye okawa. Iwinjo kaka en full statement. Achiel achage dichuo. Kech nyiche wacha winjo kiwacho ni dichuo chal ka gima weyo oko matin. Osiepna kise kendo dhako titweri e tol. Eri chiegi we wuok oko mar keny. Idhi rado gi kulu kweta. Dewe kulu kweta mumodagi. Wacho ni ng'ato moketho kitanda. Mano ng'amo ketho kik maduong' ok ni nokuong'e, osekuong'e. Samitimo kamano itimo gima rach. Chiegi usebedo gi ariyo, usebedo mubedo gimoro achiel. Ng'e ni sama chiegi ywake ot, ka pi wang'e chwer, onge chien marach bisop ka ng'ama ngima chieni molo ka ng'ama otho. Sama neno ywagano, ochieniga. Happy maler minyalo bedo go onge kata nokotoromi gi msip. Ywagi malo mondik 007. Wangi koro chore nikech pesa moro manene ne yudo. Chuo thagre gi mon malich, mon be thagre gi chuo. Samoro gichaka ka gininde par bisop ne. Magik michamo gin magik midata dasa, chieng' moro ng'iew ti gwen ariyo, ket kanyo med gi sukuma, chieng' moro kia timre nade, dhako ni be hoye samoro wuok dhi luoko ni ji, mane ging'iew koma chiel ging'iew koma. To ka jomo daga mogik ma dichuo ne yude cheo matin, kata nen makanika koro sechako yudo clients mang'eny. Koro ma okone. Koro rado gi Mobiro uso nyuka kuno, mano kao. Jo M-Pesa uyie kano siling 1000 pile ticha kigolo. Ikaneka 5,000 kano ka M-Pesa no kuma nyako modwaro. To kana 5,000 ka to dogo dhi golo M-Pesa kucho. To jako duogo keto kai. Koro nyako chapan to ngata chielo dite ngachiel kano siling 1000. Okosa malok rekode. Oketo odi osiepna dog chien. We miyo mama ne ywa. Otek manai. Mama ne wacho no wakodi mabor malich in kuri timni kama nikech pesa manodon. Ineno ywak neni. Biro golo pesa lweti midogi wuothi maka misike kamikali tichiko mano mera ine gi brush mar woche kanyo mia agol go burugi. Buru makotini ma ini kwa brush di boro kichop town. Kadako no ino gi piwa ngadako no ywak no. Ok bi dhi ngima ni maber. Dogi chieni heri chiegi. Ngadako mochodo to nyawo uso ne gimana gini. Watermelon. Mago mana jo watermelon mera doge yogi. Ema koro kao. To we chiege matagre kode ka ywak kaka koro ywak no. Gima nyalo ngiso mama no kora sewe dichuogo no otigi wiyo dogi chiege ae dhako no iloso. In mama we chope kiwango makore wacho idwa dhi deri no. Kide okono Nyasaye afadhalo ka ngima. Okederwo kono. Nyasaye ka ngima ni kapok sa ochopo ka kor kamidwaro no kawe ngima ni ka sa pok ochopo teni deri. In gimitim ugik. Isekete piny otamre winjo. Anyola be samoro se wacho ne to koni ne miraj. Doga niri Nyasaye ne jabura mahono. Obiro ngado di bura kare. Koni ruoth ka ina dire maniri wage chora ni obiro ringro kachiel. Jachien ok mayago. Tibiro no ka Nyasaye ywa diga ywa kuno machieng' mono bini ka weche mowacho pogre ni. Ne mama. Werwero niya, ywak ne ruodhwa mondo konya ka e kuom chandruok duto manie piny. Ok anyalo yotem ka an gi Yesu, mak mana ka Yesu emotelo na. Koro winji. Haito namba 2 to wero niya. Ndalo ka ndalo to tem sudona. Ka jachien owuondani mondalal. Koro werwendno mondo jachien man kum churi no dhi ka jachien ukinaka jachien wuondi ni mondo kore ka ngima. Ka jachien owuonda titimo kama. To jachien ema dhi to churi duoge lweti. Ok nyalo tem kionge gi Yesu akwe. Mana diera. Kati neno dwanyere kamano. Here gi hera ma ok dog chien. Kendo ondikie muma ni kata ne Israel odwanyere mane rach mugik to ere mar Nyasaye kuom Israel to kono lokre. To kono mok lokre ni. Bi ng'e kaka ng'ato nyalo jogi. Kore ng'ama jogo wadgi. Ato mako nyaka dwa dere ni ok nyalo jogi. Oero, ideri ni ng'ama jogi. Nikech oywak okono se ywak mo jogi. Ng'ano ero too much. Ideri ng'ama okidwa. Mano ero so much ng'ane ma ng'ani ko ero too much so ng'ani to miyo dho. Ng'ani ma kelo sida. To rwako fitina vidha ko mamiyo nyathi cha. To chiege bo kwero ni poko miyo ng'ato nyathi. To chiege bo kone ni eno ng'ama ng'ongo. To an kora ng'ongo onge neno ibiro ywayo ng'ok. To ywa nyaka diep ne dhako no to dhako no to innocent. Awachuni.
dog chien we kelo ng'eyo nie chode winja wachni samoro kata lewni mineno rwako modhi chodo go chato mama ne maloko mago pas to be mama ne mang'iewo ne chomo koro ima moko be mama ne mong'iewo ni gik makoro ne rwako gi wuoch mag suta sub suta makoro yedhe go chodo no gi sunga dek mane yude class adek go dog chien yer chiegi ai weche mang'eny ne sunga no ido kanye e class adek ko class adek chamo class adek ye be ng'ato dhume ke sunga mano machon meno dhume ke sunga masani masani dhumo kada mpoko dhi school donga teacher is greater than a doctor because he teaches a doctor greater than mama in kuro gimitim gera miero guchuri no kik dog chien olam nyasaye to lam chini koni ikolam nyasaye koni ruo ke na churi no gimi mi ya weta nawe teme nyasaye ni teme gima nyasaye omiyo ka wen teme nyasaye ni mondi ne apako nyinge an kondo penjo mach itieko gi nyako atieko kode no dwaro na Yesu to edi chukuno kiko chae be kiko dog ne piny ni amini kiko dhine malo podo era ubiambo to enie lamo kinto enie lamo nyasacho winjo lamo kendo duoko lamo mine no bage okono manu biro neno mna kutungu okay biro chalo ne mna go sude sami lamo no hello mam aniluonga akwai ni mondo olemna jachien kedo gi oda mana chiel number 2 amen minwa de chuogni omiya tuo mar ariyo an gi ich kendo achiegni konyora sani awinjo odogre gi jaode mane giwerego gigni modulo akia mano piny chama kendo aonge kwe e dhod chunya gin weche di are tuo momiye to kowacho okwongo miye to mando kawaida donge seng'e tuo momiye tuoche ng'eny nang'o donge nyachi nitie mar biba gi mar gonorrhea gi mar syphilis gi bara buba samoro nyache momiye to tuo miparo no to komiye to samoro to miye tuo mechako gi H tini hai no mamalo H muchung ne hen ochung ni hai koro kapo ni ma omiye koro onge dog chien nikech kata otima ng'oto onge kaka tongo tim no reverse odhi adhi hospital kose dhino ochak ng'onyo gik mimuonyo ka en tuo mar abiba kata nyego odhi hospital yath nitie kuno mikongerwa ne lab to ka duogo to chimo sandan tito ka muonya bang' juma achiel gino rumo to bendo nego dhi kode to in doctor to daktari ok ng'eni ng'amo bishop ok nyalo bedo bishop kikia kaka ng'ato nigi kony in miwacho niya rwake lab kitiko lab to donja muonya gi sandan in doctor to ka wacho ne mondo change ang koro nyachi dhi lame nang'o nyachi lame pim na kaka ilame to kwawuo gi chunje mag nyee kosechako gi guno ma ipolo wawuo gi chunje mag nyee nikech Yesu wacho ni teko tipolo kende piny osemiwa kendo chango tuoche te to kendo jaki duogo ira to king'ene ni wana keda lwetwa kama to jotuo changa koro obiri tem nyasacha an nyasacha ni alandega teme kata sani temewa awacho ni nyabe jaber tem nyasacha ni kaka tuo no de changi mano dhi dongo dhi odhi koro chako dok ni dhako mar ariyo dhako manoweyo chuo chala ang'o matimu chuo chala masa midwa kendo mi kendo ni ka chigi nosewe tiwacho kaka machanu ketru nogo igi luth kuon manokawo kuon ginene suguria galot mochwado go wi mapachi ola ok duogi dhako manochama mau ochwado gi sufria ne na lamane ochwado go malot pukre wang'a irumo wach malich idwa kendo iwacho kaka machok nyal duogo omera masani nut gi soda matin mar mwala gi nus mkate do duka iri olongo ni nyako ni iwore gumono nyako na nini ngi pesa ngema kendo en mwala ma change bendo duogo emere ikam di duondi in fact she cannot come back in fact ka ng'iyo ka evaluate kaka nyako no wadak go to kwani unong'e kisungu mapa nung'e jamwala be ng'e kisungu yao jamwala to kia kisungu to ni kendo kisekawe misedak kode misedhi choko tuo misemiye nyaka ich chake dok ni macha apenji suguria manogo igo no pando
Opanda sugreno galot mar suku mar ginene. Mara pot cha ema kolo lewa. To ingi sira. Glory. Iwinjo mama. Ang ne vumilia an kitok tunga wachi ni an kitiki at pudi yoli se agituo. Ngi kumangi diego. Bed mana kanyo to Nyasaye bwo wacho ni ema mondi mak to dog jakori. To dhi make dhi mi ng'eyo ni gimotimo no rach. Oweri gi chiege cha kaka nosewere go to duogi iri. Nikech samoro gimine ni wacho no mi tuoni owagom na iri dhako cha. Okay. Kaka sa okwan ka poda kwai ni wach mar ote mar 1920 cha weri go. Or ote e hashtag DAK ACHANA 71920 71920. Kende na ngongo dholuo Mia Prabiro ka chielo mia chiko gi prareyo mano podikia. No kasomo dala. Ana somo ngamu somo oko oko no koro loken. Oko gedoluo. Oko gi Kiswahili oken inje. I read out. To mani misomo oko ni. Okelo gi Kisungu. Don't watch ne I read out. You read out? Somo. Okay. Hashtag DAK ACHANA 71920. Wabiro rwako. Ayudo kangi weche madonge messenger. Kangi weche madonge WhatsApp. Kangi weche madonge message. Kangi weche madongo hashtag DAK ACHANA. Kao kwa somo mari to noe. Twitter be yude. Twitter okadwar sani. Sani wi yaudich gi gik ma hivi ok ma kuchuchu. Watieko. Kapo katieko. An kod wendo full nyinge. Kauna musi ngataje. Sa. Nyinga en Bishop Samuel Marochi wudu gola. Aja asembo kanyakala gitiende lora jego tidi skulu rambugu. Penya dalu ilungu nuko gola kabaki kata kotoyo kabaki. Kanyi bro yude mino ele do wino nyakukise. Mani mose geri yako. To maeno toya baki te en ki agola baki ni. Woni ni nadi meruno nyongi chwadi. Dongi ilunge no golo toyo. To kaka ngene nying marach landre ka otone mo landre. An kaka pile an Bishop Nerea Mbewa mawuke Hope for Good in Christ. Wakwai nikelnwa penjo mathuth. Amor gi jomo kelo penjo. Kendo gin penjo ma tough, penjo mo chwe, penjo ma duoko e paro dide ko kiduoka tamalo ka ge paro. Warwaki picha ngwen pile ka pile sari otieno e TV miluongo ni Lolwe TV. Gini en marwa. Ng'ama dwaro dak maber donj mane Lolwe TV. Kao kamano to okibi yudo dak maber. 0720 40 3913. Akegi momiyo ka keto ga 40 tunu keto 10. Akia en 0720 40 angwen nono adeko chiko achiel adek. Asayo gwedhi.